E dwaro mar duoko chien tho mar nyithindo gi mine seche ma bende ginyuola. Kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Kisumu tiyo gi yore mopogore opogore mar kelo yot kendo kweyo rem ne mine. Mine manigi rem mar muoch kata labor pain yudo kwe kod mor kokalo e thum kod timo orako. Gino makelo yot e kinde nyuol. Jafwambo marwa Purity Ruhama oikonwa sigana mar kweyo rem mar nyodo. Ma en ward mokwongo kata first stage room, kama ikele mine manigi muoch mar mondo ong'e chal mar thieth mar mama gi nyathine. Thum mayom manigi ilo opong'o yamo. Mine ng'ielre mogik ka giluwo rhythm mar thum. Kendo ka itayogi gi nyamrerwa. To mana kaka thum medo gore, mine go wuoyo gi mor kendo wenge gi rieny nikech gin gi kwe. Wod ma kinde ka kinde osebedo ka opong' gi lit, ywak kod rem sani opong' gi mor. Christine Alwoch leronwa matut kaka winjo thum konyo kwayo rem margi. Kendo gimedo ni ma en gima gihero ahinya. Mel manwa melno to winjo kansa olalo na paro. Denda mane rama izo gigo dhite. Sane nyalo dhi luok, sane nyalo wuotho. Ne thoth minegi, orako ni ok en gima gitimo pile ka pile, to en gima miyo ng'ato manigi ich bedo gi thieth maber. Music therapy to konyo, kech kaka na miel matin, awinjo ka at least nyathi olor piny matin kech opogre gi kaka nantiere kapok achako miel. Nas ma ochung' ne tijno wacho ni kar thieth no tiyo kod yore ariyo, yore manyachon kod yore manyasani machiwo yot e ng'eyo chal mar miyo gi nyathine. Ahinya to kaluwore gi lokruoge mosebedo e kaka teknolojia tiyo. E room ka wan gi activities mopogore opogore. Wang'iyo hali mar mama gi hali mar nyathi. Koro chon ne watiyo gi gimiluongo ni fetoscope. En plastic moro kama. Koro fetoscope ni ka wasemulo mama mwayudo ni nyathi onindo nade, toke ni kanye kama wakete fetoscope to wawinjo go kaka nyathi heart rate ne nitie. To ne watiyo moma kuom dakika achiel. Sani wan gi machine miluongo ni CTG, cardiotocography. Koro CTG is more comprehensive than a fetoscope. En nyaka gi blood pressure machine, pulse oximeter, temperature probe. Koro wanyalo ng'eyo pressure mar mama, pulse ne, wanyalo ng'eyo temperature mar mama e machine achiel ni. To machine ni be wanyalo keto, wang'iyo godo ni nyathi dhi nade, rem mar mama mamiyo onyuol muoch. Wang'iyo ni be entie kiwango mane. Kech nitie kiwango manyako bedie mondo mi nyathi onyuol kata mama onyuol maber. Kotin to nyaka wamede. Kong'eny ahinya bende ok ober. Kopogore gi teknolojia manyasani, nyamrerwa ni lero ni winjo thum osekelo lokruok maduong' ahinya e ngima minego. Wirani osekelo duoko piny paro mathoth ma mine mapek bedo godo e kinde moko, kweyo rem mar muoch kod tho mar nyithindo mikelo gi muoch. Music ni be miyo koro pache wuok e rem mane en godo mang'eny cha, to pache mi dhi e music. Koro miyo rem dok piny in a way ka ok ong'eyo. Other than ka mama ni e labor, e ot moling thi, en lonely, stress donjone, one stress donjone, nyathi ba yudo stress. Koro mane momiyo wan gi thum. To from the time wanachako bedo gi thum nyaka sani, waneno ka cases wa madhi e theater odok piny. Mine be mabiro kae ka nyithindo ne nitie hali maber to wito nyithindgi bende odok piny. Though pod wayudo nyithindo mabiro kosetho e mine from the referring facilities. Koro wanyalo mana jiwo facilities mamoko makelo nwa jotuo. They can adopt the music system. Chenro makamano wachore ni biro dhi nyime koriwo koda ka timo orako manyalo miyo mine gi nyuol maber kendo makare. Muoch ma mine kale seche ma gidwa konyore ok en gima yot. Omiyo osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga okelo yore kaka winjo thum makonyo joma mine kweyo rem margi. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu.